Oganda e kaunti ma Migori bende dwaro ni piny owacho ket omenda moromo e sekta mar pur kod apeyni e kinde ma Jo-Kenya rito somo mar bajet mar hik omenda 2024-2025. Moko kuom oganda manoloso gi Ramogi TV wacho ni piny Kenya dwaro chiemo moromo kendo ber kiketo maino e yore mag pur. Giwacho ni gombo margi en ni pur mar niang' omi maino e bajet mar hik omenda 2024-2025. Kaka jopiny kendo kaka jo bodaboda dewaer ni sekta mar bodaboda kata sekta mar transport moriwo jo bodaboda to gi sekta mar agriculture, nikech ing'eyo mainly ni wan kaka jo awendo mainly wapuro niang' e gima wapuro mang'eny. Koro ne wakwayo government mondo pesa maber kata budget ni oketie pesa maber ne Ministry of Agriculture mondo chiere weche mag niang' weche mag soni, nikech kaka ung'eyo ni nitiere areas mag jopur mapok ochul. Pesa chako dhi no e sekta mar barabara. Olosnwa barabara nderni rach kaka wan jo bodaboda, kuonde ma waringe machalo kaka reserve kwa we i town kuondege nderni ok beyo ahinya. Olosnwa barabara kata kokong yol kata mana maram dhi konyowa. Wan kaka jo bodaboda osewewa chien, to this time round wakwayo government ni wang'ni oparwa kaka jo bodaboda, wan bende oketnwa kata loan moro mar grant cha mondo wan be wayudie kaka jo bodaboda mondo mi watingre malo, nikech wan gi nyithindo madhi sikul.